tada mana golo makosa matenu kuom owadwa. Ing'eni kiwacho niya, of course tiyo gi pesa mar sirikal mondo timne jopur gimidwaro en ratichi. To ratichwa no luwore gi pesa mantie sirikal. Sirikal nigi priorities mang'eny made pod otimo to pod enena sawa. De wan gi gowi kwa wave 112 billion mar sugar industry. Sirikal ne nyaka 112 billion no mondo gichul go gowi ma Kenya ne. Ne gi nyaka 112 billion no giger go barabara ma Lake Ring Road. Ne gi nyalo ka 112 billion no gikony go jok manye pi oketho ne gi udi kuonde mopogore opogore. But because we negotiated mondo maru obed prioritized. Okonyiso ni onge ng'ama osego chonge. Kan pok ago chonga. Jotelo mose bedo kwa discuss go pok wago chongo. Kendo gini nwa present kwa chako ya election. Onge ng'ama ogo chonge. But onge in owadwa osiany osetiyo sirikal. Kendo kipenje mae gimo miyo mondo wanyis jowa adieri. Paro nini nikech ni en our right e gimo miyo wasebedo kwa dhi e yiero to wawacho ni IBC onego bed fair makata okiketo agents to kura igoni. Nikech en ratichi. To donge nitiere adieri e wachno. Ema wacho ni ema wacho ni kalam matingo. Gimi wacho ko wanyisi. Koro wanyisi. Kwaya go tami. Ema koro na nyisi adieri. Jok miwinjo wacho go. Ibro yudo ka chairman maro mar party wajumbe wacho gino. To gin giwegi e yiero achiel no gito giketo agents. Kipenjo nasepenjo kata jakombadi. Kano wacho nango no IBC onego oter okochuno ni nyaka oket agent. To yiero ka yiero mosedhiye to keto ng'awa. Kipenjo kata wandai. Obro koni. Kipenjo kata on the other side, penjo ichungwa gini. Kata an kipenja. Ang'o momiyo wan miyiero wa e kombe ma pinygi. To kwa kos keto agent. To kobedo mamalo to wacho ni IBC onego bed fair makata okiketa ng'o. Ma en wondro. Wang'eyo ni mano is a ideal situation. Mano en gima wagombo ni mondo bedi. To gi Kenya masani nyaka waket ng'ato mondo ritango. Nyaka wapush joka ne yudo gopi gi kigolo oko nikech ne gidhi to gitudore to giwuoyo to gigo biro tikalo. Kano watudore gi jo Western mu wadhi mu wuoyo gige wagi okalo. Eta tich onge ng'ama go chonge. To samoro be wuoyo mit nyalo bedo mamit ngeni osiepno osia pok oyier. Dho osetiye sirikal e ngadho mamalo. Oseyier ma ine mikedo ne. Yawa. Nanga wedi chik. Gawacho ni akanitera malich bende mano ye. Poko chamo mumo. Asa chape state house. Koro no osetiyo. Kata sani kipenje. Gini wacho gigi inyalo wach kama. Sani kipenje. Kech gene motiyo kaka waziri. Kipenje sani ni rongo. Ang'o manotimo ndalo mane en rongo. Onyalo struggle nyisika. Mondo nyisi ni samane ene sirikal maduong'. Ang'o motimo bajati gen nong'iyo Kenya duto te. Kore ka ndiko ji mokalo 100. Ema wacho niya. Onyalo struggle mondo nyisi ni kidhi dala wakanga tatimo ma. Kidhi kama chielo ni atimo ma. Ndalo mananu waziri. Obro nyisi niya ndalo mananu waziri natimo ma. Kambi miwacho gi. Kech en ne ichunye e ministry mayawo kembe. Dhi penje niya kambi mane mano yawo. Duogi. Minyalo wacho. Irauka. Emma wacha. Not specifically for him, but I'm just trying to say. Koro one wajoma and secondly watch katamar ODM nomination no. Kiki watch ni ji no year ni maonge competition. Nikech an no kadhi e kura kenda. Ne wadhi e nomination and money process manoti godo. Mabene en scientific. No golo ni one man. Mapendi chiko ni. Tungamane walero go be pod wadhi godo e yiero. Ma jopiny otimbe nade. Ma jopiny ogochone. Koro nada wacho kama. Kwa doke counties magwa. Kuonde mawae. Kenda kwa ya Uganda marwa. Nisani waduka ne temperature piny. Nikech wanyalo ng'awo chunji malo pile ka pile. Wan gi higni 4. Nyathi mokalo klas 8 sani. Kale duoge wach mar basari bada wach mates. Nyathi mokalo klas 8 sani. Kawan yo jotelo to wadwa nyiso majini o rita gigi dhi losore mbele. Ko rit bang' higni 4. Ok obi chako donjo form 1. Sani wayudo na rieko monyatimo donat. Monyalo donjo ge form 1. Mondo kodong' higa achiel. Kodong' higa achiel to ji dhi e yiero. To ji ochak siasa. Koro wanono MCA notimango nyaka president. In fact saying na gine me wacho ni ng'ama ok otiyo kochopo 2027.
chakre president nyaka MCA dhi dala kik yier. Koro nada wuoyo wach basari matis. I agree. Sani nitie basari ma ichiwo gi governor. Tiro ka county moko bokero ni nitie governor scholarship kata moro bomiyo MCAs pogo. Nitie basari michiwo gi women rep. Nitie basari michiwo gi mjumbe. Nitie basari michiwo presidential basari through Department of Social Protection kamano. Nitiere mitimo kata nyaka gi ministry. Kata nitiere jo private sector mabe timo sponsorship. An kipenja eni serikal gimonego tim. Kipenja pacha, serikal gimonego tim. Onego tim ane costing mar education. From primary, secondary, kwadhi university. To giyud ni cost mondo nyithindo osom te en pesa di. Kata ong'iyane ni pesa mimiyo wajumbe basari en pesa di. Mimiyo governors, mimiyo migepe mopogore gi te. Kuponi nyaka presidential cha. Kupono yud ni pesa no komed gi mantiere ministry cha. Koriw together nyalo miyo nyithindwa te dhi somo. Ana yie ogol pesa nae 40% mar CDF. Okaw mar governor cha, okaw mar women rep, okaw gi teto migi Ministry of Education. To serikal wacho ni koro somo en ang'o? No. Koro onge ng'ama biro biro ira gokinyi ni arem gi wach school fee. Donga dieri. Koro ng'ama neno kogolo nyathine public to tero e private mano koro luwore gi te. Koro konya chako biro chando mjumbe niya ni nyathina ne nitie private nikech nitiere school kama. Mano e gima biro dhi konyowa. Man kipenja pacha, in fact kwa doke buge in this particular budget more we will challenge committee mar education to the ministry onyisonia the cost mar timo education across koponi wa fogo nikech sani CDF te for the 290 constituencies is almost about 54 billion. Watch. To kwa chope the actual percentage awach no chope more 60 billion. So 60 billion ki goal of 40% of it nyalo be about 200 and about 24 billion. 24 no kwa goal wagom kwan mar governor wagol mare wagol mar women rep wagol mar presidential cha wakaw kata kuponi nitie gap matis to wapenjre kaka piny ni to nitiere areas mag nikech education is very important. Wanyalo wacho ni kata pesa barabara we waduoke kata gi 2%. Pesa mar stima waduoke ne gi 2%. To wamedi education. To watere together at one point. Kuro wan wadong kaka joma timo oversight ne serikal ka dhi dala tadonjo e skul to nyithindo bodonjo nyithindo be nigi uniform nyithindo be dhi maber an pan mane kipenja mane gitieke. Osianya biro ir mondo giswa ni timo ne jopiny ang'o ka ndalo bari